Ramogi kaka Millicent adhiambo ulorore wuoth tino tere gweno kipodi. Ageno ni joma mine sani koro podo gweno nikech kata mana lowo bende sani koro podore gweno kipodi kono. Owere kod mago iro ni Jatend piny Kenya William Ruto oketa yanga kar timo ohala ma Vipingo mong'ere kaka Vipingo Special Economic Zone e kaunti ma Kilifi ma ogere lowo maromo eka 2,000 kendo igeno ni biro yawo mwandu kata biro ywayo mwandu ma ibiro keti ma nengo gi romo $390,000,000. Ruto lero ni kar timo ohala no manitiere kilomita 42 koa e boma ma Mombasa biro ywayo joket mwandu ma wuok e pinje maoko ka bende ogeto jiwo chenro mag ohala e alwora ma kadho nam chumbi. Kar timo ohala no igero gi kambi moro mar piny mangima mong'ere kaka Arise kendo ogeto tiyo machiegni kod bed migepe mamoko e bero ngima kaachiel kod weche mag ohala e pacho ka. This is where the one-stop shop will be. Truck parking. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afri-Exim Bank, from Arise, and from our own local investors. We want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating. We as Kenyans must know our 2,300 megawatts cannot drive any meaningful industrialization. We need at the minimum 10,000 megawatts of energy so that we can power the industrialization and the manufacturing of our nation going into the future and position Kenya as the place and the destination for manufacturing and industrialization. Kambi loso math mar soda mar Coca-Cola e bwo chenro margi mar Coca-Cola Funua Flavor Promotion ochiwo